Mungu jinsi wameeleza. Naromo gi injili e piny Kisumo. Nilikutana na injili kule Kisumu Kapod arawera. kama ningali barubaru. Sani koro ajaduong'. Sahii sasa mimi ni mzee. Achako injili ka wiya rateng'. Nimeanza injili nikiwa na nywele nyeusi, Sani wiya rachar. sahii nina nywele nyeupe. Jali osesoro koda. Huyu amesonga na mimi Kendo noyudo ka dalawa nimo. tena, ilipata boma yangu yetu ikikwama, To ruoth nogolo dalawa e kisima. na Bwana alitoa boma yetu kwa kisima. Atwera kuome nikech teko. Nimejifunga kwake sababu ana nguvu. Wasom muma mar Fweny 5. Wacha nisome agano ya Funuo 5. Kae to waluong masin. Mawacho niya, Wacho niya. Eka e lwedo korachwich mar jal mobet e kom duong'no, nanene kitabu mondiki iye gi oko, notweye gi kido abiriyo. Kendo naneno malaika maratego kalando wach gi dwol maduong' niya, En ng'ano mowinjore elo kitabuni kendo gonyo kidogo? To onge ng'ato e polo kata e piny kata e bwo piny mane nyalo elo kitabuno kata ng'iyo iye. To pi wang'a nochwer ahinya nikech ne onge ng'ato mowinjore elo kitabuno kata ng'iyo. Eka ng'at achiel kuom jodongogo nokona niya, Kik iywagi, nikech sibuor moa e dhood Juda, nyakwar Daudi emoselocho. Wegi kanyo. Hallelujah. Oh, ma wach ma jalego wuoye. Hii ndio jambo mzaliwa wa Lego alikuwa anaongea juu yake. Uma Kogange owacho weche moko ka. Uma mzaliwa mwana wa Ugange amesema mambo zingine hapa. Nitiere gik marumo. Kuna vitu ambayo zinaisha. Wan ne wan gi ng'ato piny Nyakach ni Koga Ratego. Tulikuwa na mwingine kule Nyakacha anaitwa Koga mwenye nguvu, En ne kare olal kamano. yeye kwake ilipotea hivyo. Olero josiasa gi jok manitie. Alieleza wanasiasa na wale walioko Jok ma bende obet ma be wacho ni giroteke. wenye wameketi wanasema wana nguvu. Awinjo kitalo total man Biwott. Nilisikia wakitaja total man Biwott, Nicholas Biwott e Kenya ka. Nicholas Biwott hapa Kenya, E higni moko machon kapod warewere. miaka zingine ambazo zilizopita tukiwa Ne barubara, ok inyal wuoyi poni kokuodo. ungeweza kuongea, ungetolewa kama ile dudu. En bende koro piny olal Na kode. yeye pia ulimwengu imepotea na yeye. To e dakika machungo ka, Na dakika ambayo nimesimama hapa, adwa wuoyo kuom ng'at moloyo piny. nataka kuongea kwa yule ambaye ameshinda ulimwengu, Ma ka jal moro otwere kuome to ok ilo. na kama mwingine amejifunga kwake, huwezi kumshinda. Yawuoyi dhi ajuoke madongo. Wengine wanaenda kwa waganga wakubwa, Moko idhi tiyudo kisoye liel. wengine wanaenda unakuta wanaingizwa kaburini. To ratego madwa wuoyo kuome. Na shujaa ambayo nitaeleza kwake, En ema nonwang' noloyo tho. yeye ndiye ilipatikana ameshinda kifo. Chieng' mar adek ne giyware gi tho moloyo. Siku ya tatu walimenyana na kifo akashinda. Ogalo ma nyakwar Abuoro japuonj. Oja Ogalo mjukuu wa Buoro mwalimu Nindo notamore tera nikech